Chenro mar SHIF ni ber moloyo NHIF. To nitie reasons mang'eny mober moloyo NHIF. Nikech ang'o? Ng'eni NHIF nobedo structure ni en iluongo ni members club, joma chulo ema benefit. To SHA obedo structure ni ng'at ka ng'ato, everybody, so as long as you register, ibo benefit in one way or the other. Koro mano is a stark difference. The second difference en ni ng'at ka ng'ato no chulo the same amount of money. Koro yudo ni nitie housemaid ma imiye siling 3,000, 4,000, to chulo siling 500. Mano ing'eni a very big percentage of salary mare. Mano almost 10%. Koro ok nyal chulo. To yudo ni SHA nigi graduated. Ng'at ma yudo pesa mang'eny ma chulo pesa mang'eny. Ng'at ma yudo less money and chulo less money. Mano is one of the principles ma is very important. Ni joma gi pesa mang'eny ema konyo joma onge go. Mano is a very important principle man go SHIF sani. Koro wan kaka Kisumu waneno ka SHIF ni ber. To the third thing, Kisumu ka wan gi gima iluongo ni sickle cell anemia. Sickle cell anemia in the NHIF ne onge. To wan gi almost 20%. Kini nyithindo abich achiel obedo affected gi sickle cell. Koro ne waonge package mar sickle cell. To sani ni wan gi package mar sickle cell. Koro paro ni SHA ni ber moloyo NHIF. To kawuono chenro no dhi nade nikech ji noywago chenro ni kawuono ng'ikruok ne ng'eny. Ing'eni gimoro amora machako bedo ga gi problems. Ok inyal chaka gi smooth start. To aparo ni administratively transition ok oket maber. Koro ji ochandre nikech tablets omiwa almost yesterday to ok ibedo charge nikech I think ni joma IT no koromo activate all the tablets. Koro tablets mebedo activated kawuono gotieno, by tomorrow gichako. Koro kawuono, the whole of kawuono tablets no okoti. But nyakirang ni what percentage of joji mobedo affected nikech wan gi almost 20% of the people man gi NHIF kata any insurance Kisumu ka. 80% of the people onge insurance. Koro joma obedo affected mainly are salaried people to juma chulo insurance at 20%. Koro kawuono there was a lot of problems. But aparo ni mago are teething problems. Koro when those problems started, aparo ni administration now should take it seriously. Magi solve. Joma gi sickle cell, cancer, joma timo dialysis, joma timo operations, mangi insurance. By today, problems magi yudo sani, the administration mag SHA should now be on top of the things so that gi resolve these things.